Jatend piny Kenya William Ruto okone rawere mondo mi oti kod thuolo ma duol matayo yiero e pacho ka IEBC ochiwo mondo mi gindikre kaka jolut ombulu. Ruto mane olose kinde alam mane obagi e kaunti ma Meru okone joma tindo ni mondo mi giyud kit telo ma gigeto nyaka koro gikaw kad mar ombulu gi sani. Jatend piny bende oseyo joket sirikal tesre ewi siasa maonge kod mise. Vijana wetu muko na nafasi ya kuchukua kura, ndio muamue uongozi wa taifa letu tukienda mbele. Hawasemi barabara, hawasemi stima, hawasemi vijana wapate kazi, hawasemi chochote. Kazi yao tu ni hewa, kuongea mambo ya bure. Na hivyo ndio vyo Kenya imechelewa. Nchi zingine imepiga hatua ya kwenda mbele. And therefore we want to thank the church for being partners with the government, not only in the spiritual nourishment of our people, not only in the stability of our families, but also in the economic progress of the people of Kenya and the communities and families of Kenya.